Owidi kanyakla koda wakili Philip Omolo nowacho ka ni nitiere duoko manyalo wuok. Nitiere ng'at minyalo land kaka jaloch, to bende nitiere sama inyalo wach ni onge ng'ama oyudo dwaro mar chik kaluwore gi ombuluno. Nyalo nyiso ni ji dok e yiero. Mago gin gik manitie. Omiyo pod warito mondo wang'e ni to jaloch mar piny Kenya mar abich oyudore koso. Mano bende en gima ji ng'iyo. Ineno nyamburko go nyakwar Ramogi kaachiel koda pikipiki mamilo ma jotitgo mago ma koro ko jatend piny Kenya William Ruto ma bende donjo Bomas of Kenya ka en kod gombo ni ka opo ni odhine maber to obed jatend piny Kenya mar abich. Kata kamano nitiere kaka imedo riti kendo oganda jo Kenya bende medo bedo gi siso. Mago moko kuom nyamburko ma obiro gi jalup jatend piny William Ruto ka odonjo Bomas of Kenya. Nitiere jotelo ma wuok donjo ka ok gin jatend piny to samoro ka giwuok kopo ni jatend piny Kenya oseyudore kaluwore kod duoko mar IEBC to ibiro neno ka giwuok mopogore gi kaka gidonjo nikech iketogi e lemo mamalo mogik mar apisi ma piny Kenya ka. Nyakwar Ramogi gin tipo machiel kachiel ma koro donjo Bomas of Kenya. King'iyo tipono nyakwar Ramogi, oganda medo wuoyo kendo gie kindeni nyaka gie sani ineno ka jalup jatend piny William Ruto nyakwar Ramogi omosore kanyo koda jogo ma bende oyuoro kanyo. Mane en gavana mar kaunti ma Turkana Josphat Nanok en achiel kuom jotelogo ma oromo ne Ruto e alap ma Bomas of Kenya. Ruto bende owuotho koda mikache Rachel Ruto ma bende giwuotho godo achiel kachiel ka girieyo e kar romono. Aneno ka gavana manyien mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja bende nitiere kwethno nyakwar Ramogi. En kweth ma koro